makoro en winjruok mano mar timo ohala makoro oyaw thuolo ne pinje wanyalo wacho ni mago 55 manitiere e continent mano mar Afrika kae. Kata kamano kapok abiro iri Felix akeko nyalo dhi e kaunti ma Homa Bay monde mar mondo mi watudre kod jafombo marwa Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay. Oyawre Ali Abich chiew nade ka intiere kaunti ma Homa Bay. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC dhi mbele kod chenro mano mar puodho jochung' mabiro bedo kalaro kom od bura ma Kasipul. Kidi nyalo mana nyisowa ni to odiochieng' ma kawuono gin jochung' mage ma IEBC puodho Abich. Erokamano mana kiwacho nendo wabiro achiel kachiel log tich mar IEBC mantiere Kosela maene log tich mar kancho bura ma Kasipul kama duol mar IEBC odonjo odiochieng' mar ariyo kod chenro mar nono kendo kolo tese mag jogo eko ma olap dhogi ndong' ne kom od bura ma Kasipul e yiero madundo ma IEBC bro bago tarik 27 manane dwe manyien ka odiochieng' manyoro nano ka jochung' mopogore ne ochopo e log tich mar IEBC ka mondo mine puodhgi mondo koro gichak ayanga campaigns magi ma otelo ne yiero madundo ma IEBC bago tarik 27 dwe manyien ka okinyi ma kawuono nitie jochung' ariyo ma osepuodhi e chenro ma IEBC tiego kawuono mar koro miyo gi thuolo madhi nyime kod chenro mar campaigns magi ka gero gi sero ombulu e gwenge mopogore ka chud bura ma Kasipul kandi kendo saa ariyo mar okinyi IEBC ne opodho jachung' mar National Liberal Party mano Omondi Koyo masani koro mi thuolo mondo mi ochak campaign mare ka olore ka chud bura ma Kasipul kandi ne yiero ma ibago dwe manyien ka thuolo machuok mokalo chien bende waneno ka IEBC opodho Collins opodho jachung' Isaac Abok ma bende ochung' kod duond bura mar Kenya Moja Movement ma bende IEBC opodho okinyi ma kawuono mondo mi koro odhi olar kom od bura ma Kasipul e yiero ma ibago dwe manyien ma opore kod jochung' ariyo mosepuodho go eko bende wageto mondo mi jachung' ma ochung' kod otiko ma ochung' kaka independent candidate mano Robert Ariaga ma bende ong'ere kod nying mar Manibior ema biro donjo kandi mondo mi IEBC onono tesene kendo opuodhe e laro kom od bura ma Kasipul ka odhi laro kom no endo ka ok ochung' kod otiko ma duond bura moro amora. Bang' mano bende Robert Ouko biro chopo e nyim IEBC ka mondo mi nono tesene ka jachung' machielo Doyen Oluoch bende biro chopo e nyim IEBC ka mondo nono tesene kinyalo puodhe mar laro kom od bura ma Kasipul kata jochung' ariyo mamoko ma oting'o Jeff Otieno mar Jubilee Party ka achiel kod Jesse Okelo bende biro molo achiel kachiel e log tich mar IEBC ma Kosela kandi mondo mi nono tesegi ng'i kinyalo puodhgi ne ng'we laro kom od bura ma Kasipul. Joyce en morna mar bedo chwaka achiel kachiel kod achiel kuom jochung' ma bende oseyudo teko kokwalo kuom duol mar IEBC mondo mi koro odhi olar ayanga kom od bura ma Kasipul e yiero ma tarik 27 dwe manyien. Ibiro chako gi nyingi ichung' kod otiko ma duond bura machalo nade to nyiswa ni chenro mar kolo tese magi mar IEBC odhi machalo nade. Nyinga Isaac Abok an jachung' yiero madundo ma Kasipul kod otiko mar Kenya Moja Movement akawo thuolo makende mar gone jo IEBC erokamano gi kawo thuolo mathin kabisa mathin e dakika 15 gitimonwa clearance e yo mowinjore. Omiyo gisani anyalo wacho ni duolno nigi ikruok makende kabisa e weche mag yiero gi kendo wan gi geno ni ikruokno dhi nyime nyaka chieng' yiero rume Kasipul ka. Gin kit gik mage kata tese mage kit nonro mage midwaro kuom jachung' mondo mi puodhi kata kik puodhi ne laro kom ma Kasipul. Idwaro tese form 15 form 19 idwaro ID mari idwaro ID mag jochung' weteni nyaka ibed gi jochung' ariyo nyaka ibed clear gi Ethics and Anti-Corruption Commission nyaka ibed gi slip moro kata pesa moro ma facilitate process ni mamang' otese mamoko mag IEBC. Kwa tieko twak okinyi ma kawuono ang'e sani koro biro dhi nyime mar manyo ombulu e kuonde mopogore Kasipul kaendi to waseneno ka IEBC nyoro nogolo chiem ne joma osepuodhe ka koro osepuodhe kawuono matayo campaign e yor kwe kendo luwore kod campaign schedule ma nyiso kuonde kaka biro wuotho e kuonde mopogore komanyo ombulu. En ang'o midwa keto maneno ni iluwori kod chike ma IEBC omiyo jochung' mosepuodhi kod ote mane ma bende in go ne jochung' weteni mosepuodhi kinde ma koro ubiro luworo gwenge mopogore Kasipul kaendi ka omanyo ombulu. Ali, lweny ma wachomoni en lweny mar paro. It is actually a competition of ideas, ok en rivalry. En uso paro kata kisera mari ne jo thuro ma Kasipul kaeto wamiyo gi thuolo mar yiero ng'atno ma gineno ni pache ber. An owuon adhi nyakwe e campaigns maga
kendo asekwayo supporters ka te kumoro amora ma gintie gibede gi kwe mowinjore mondo wami jachung' moro amora thuolo kumoro amora, kik wabed kumoro ni stronghold mari ng'ato ok nyal bire. Wabed gi thuolo mar embrace ji te mondo owach sera margi, kato kochopo tarik 27 ang'e ni jo-Kasipul gin jok molony, jomumbo molony kabisa. Gibiro neno ni ng'atno mani paro mare leyo manyalo tero Kasipul mbele, kendo gibiro temo kamano. An owuon awacho ni I commit myself mar nyakwe e Kasipul kaachiel kod supporters kate. Erokamano, mano ne wana twak achiel kachiel kod achiel kuom jochung' makoro osepuodhi kendo miteko mar chako wuotho e kar chung' bura ma Kasipul kaendi kawo manyo ombulu ne yiero mibago tarik 27 madwe manyien. Kawo kamano wabro dhi kawo yweyo matin e studio kanyo endo, bang' mano to wabro dhi nyime komiyo thuolo Sharon mondo dhi nyime kod twak modhi nyime godo e Ramogi TV okinyi ma kawuono, ka wan to pod wago tache ka log tich mar IBC ma Kosela kaendi, kwang'e jochung' mamoko ma bende biro chopo kaendi mondo puodhgi ne ng'we laro kom od bura ma Kasipul e yiero mibago dwe manyien. Kawo kamano to wakawo yweyo machiek ka kobro miyo thuolo Joyce mondo dhi nyime kod chenro ma odhigo nyime studio Nairobi.